Nyakura moge jwang machiegni wantiere kar kae chenro mar mbako romo chako gi chal mar fwambo wakoni mag madhi bedo kaloso weche manyien odiochieng' ma kawuono bende mabe nitiere ng'anyo ma ponono nyalo bedo ka nitie gwenge mopogore opogore kano chieng' tich ariyo wageno kendo dhi keto itwa oko mondo mi wakoni ni chal mar wach kotene kod weche mang'anyo to gin mage machiegni nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokenya kach sango wachak gi mage mamiyo pe kawuono ka e kar jot ma jatend piny Kenya odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya igeno ni dhi keto koke e chik mar IBC ma biro yiene oganda mathoth mondo mi chenro mamoko dhi nyime nitiere mosebedo kanya kod moge jwang' ka igeno kawuono koketo koke chik machalo kamano wadhi neno ka dhi yawo yore mopogore opogore mag tayo weche mag yiero pacho kae tipo mawuok e kar jot ma jatend piny Kenya ka wayudo ang' wakelnige achiel kachiel odiochieng' ma kawuono kamachielo bende nyakora moge jwang' oganda mantiere magi gin romo makelo kanyakla jokanyo sectors mopogore opogore to ahinya magi mag rowere manyaka sani yangre ka ni dhi bedo kae ka romo e county ma Nairobi kae Kenya School of Government mano mantiere Kabete odiochieng' ni ma kawuono kama gidhi bedo ka gilose chenro mopogore opogore dhi bedo kiyawe odiochieng' ma kawuono mano kama gidhi bedo kanyo kod jotelo mawuok e migepe mopogore opogore kawuono en chieng' no mar ariyo ka nyoro nena odiochieng' mokwongo tarik 8 ka kawuono bende nyakora moge jwang' ni jotelo mopogore opogore dhi bedo ka chopo kar kanyo mondo mi gikonye dialo ojende kamoro amora ma gintiere e weche mag tije kod lony mopogore opogore mag dhi bedo kata ka girango kaachiel koda kaka mar rowere onego bed ni ikete e wacho ni chenro mopogore opogore ma bende gitimo en chenro ma dhi nyaka mano odiochieng' no ma tich abich mano ka en odiochieng' no ma tarik 12 dweni mar 7 wabiro ka mondo mwakone ni romo makama makelo kanyakla rowere mawuok e pinje mopogore opogore mag Afrika dhi bedo kata ka itayo yo machal nade ka odiochieng' no ma chieng' tich ang'wen twak dhi bedo kanyo ka ichiwo madhi loro odiochieng' no mano ma ndalo utu ma twak osebedo ka dhi nyime mano madhi bedo kanyo ka ichiwo kod Raila Odinga mabende dhi bedo kanyo ka yuoro kaachiel koda ka welo mamoko madhi bedo ka tayo twak machalo kamano adhi bedo ka mondo mokoni kaka chenro go bende biro nyakora moge jwang' ma en jaod bura ma county ma Homa Bay Joyce Osogo mongere gi nying mar Bensuda oywak kendo owacho kar kanyo ni an onge tich machiwo alle bich luono asigana ni achiel kachiel kowuok e county ma Homa Bay kendo wacho kan jaod bura ma county ma Homa Bay Joyce Osogo ywak ni nitiere chudhe ma sani tiyo gi nyinge mar mayo jopiny pesa e yor ndiko gi tich ahinya to e duol mano mar TSC bende osechiwo report ne obila masani koro nono wach machalo kama kendo waluwo ni odiochieng' makono wakoni gikuku mare ne odhi chalo nade ka wakelo ni weche mamoko bende ma waluwo ni kawuok e county ma Homa Bay kod mamoko bende ma wantiere godo okinyi ma kawuono koro kosechopni gi ng'ata man kanyo oyo mano ken ywaruok e weche gi mag lo nyakora moge jwang' mae kawuok e county ma Mombasa e gwenge ma Utange mantiere Kisauni ywak mantiere en ni omuk udigi kendo ikonogi ni jal ma omuko udigo en jal ma yakulo mane ywak maduong' ma gintiere godo Utange joja oko lerona kar kae ni mane wach moluwo odiochieng' ma kawuono kendo muko makamagi biro kalore gi ywaruok mago mag lo ang'o winyane duon gi kachiel koda ka weche mamoko mapod ntiere kar kanyo mawuok Utange Kisauni kendo ang'o koni gikuku mar nyakora moge jwang' mago mathoth mawuok matimore e counties mamoko wabedo kae mano mondo mi wabeda ni kod ng'eyo ni chenro mamoko to biro nwa e yo machal nade Jojo ma olerona okinyi ma kawuono bed nyakora moge jwang' kapod oluwo weche mamoko mabiro e mbako romo owacho ni kanyo dhi bedo koluwo weche moko matimore kacha Mabera matie Kuria West kaachiel koda ka weche motenore kod yedhe mamero ji mabende obedo kae ka oluwo e county no ma Migori mondo wabeda ni kod ng'eyo ni iluwogi e yo machal nade kuonde mage okinyi ma kawuono aduogo kae kod chenro mar mbako romo twak madhi bedo e wi budget mantiere e county gintie ga yo machal nade kidienje mage magikadhe chal mar wach chal mar ngima masani gi kama wantiere budget mawinjo mawuok e counties mopogore opogore bende onego bed ni gichopo kama gintiere no ikete mana kar ka duogo kod welo adhi bedo kae kod jalony e weche mag uchumi CPA Evans Ogutu kaachiel koda ka jalony e weche mag loso budget mano Stephen Osedo kaachiel koda ka jakanyo e komiti mar loso budget e county ma Siaya ma bende en MCA mano Francis Otiato dhi bedo e studio marwa ma Kisumu ikete kar kae ka waduogo
twak chakore ayanga. Dakika osekalo 13 tok sa 3 mar okinyi, keto mana Ramogi TV.